okumba mar thieth makato bedo ni dhialo jopuonja wang'e ni maslahi mar japuonj owuon owinjo bed ni ng'iyo to ken gino makare ni japuonj katuo to ok nyal thiedhe e yo makare. Nyathine katuo to koro entiere kod dang'ni mar paro ango chom kanye gi nyathi kaluwore no onge kod okumba mar thieth makare monyalo tegemea. Initially ne TSC ne chulo, sirkal ne chulo jopuonj pesa miluongo ni medical allowance mane biro e payslip wa. Kaso ne gineno nikech cases no wuok mang'eny, tuoche bomedore mang'eny, koro yudo ka samoro ne ng'ato dhi kawo loan gi pesa no, to ka gisamo tuo to koro pesa onge. Mane momiyo sirkal ne omiyo wa medical allowance, medical cover, insurance cover. Now the insurance cover man wasebedo godo no chakore gi AON. To loke mos ochako biro minet kaso sani koro en moro ni MKL, so jopuonj even are confused ni which insurance are we using. Gekia kipenjo japuonj utiyo gi mani ibiro winjo ni AON, ibiro winjo ni minet, ibiro winjo ni MKL nikech there's a lot of confusion in that. And an kaka ng'at mosebedo involved watch mar issue mar medical ma jopuonj, thieth ma jopuonj, I know the process I've gone through. I know the suffering I have gone through helping a teacher mondo yud kata na admission in an hospital. Insurance ni osesando jopuonj to an extent ma japuonj otho e hospital to insurance pod ndiko ni hospital ni treat that teacher as an outpatient. To japuonj osetho. Japuonj obiro e hospital mondo thiedhe.